At Homa Bay TV, we ensure that your view as a Homa Bay County member is heard on the different topics that we share on our social media pages. Today, we are privileged to have somebody who is very special. Iriyo na dijata. Ariyo maber. Ero kamano. Koro kauno wane kamera kae to an gi penjo moro kama yot tangeni idhi kete mondo bed mayot kana moloyo dong. Kamano. Nyawawa en ang'o? Nyawawa ngene ka lure ko wacho Nyawawa to wuo about jochiende. Gin jochiende ma nodak e nam. Ma sama gibiro ibiro winjo ka kata uyotino ne ibiro winjo ka yamo futo to kendo ibiro winjo ka tilo diko yo. Sama tilo nyono piny ok ibi nenogi. Gin gik machalo ka yamo tene gin spirits ma e nam. Kamano jatelo. Nyawawa gi kitemo describe short description mar Nyawawa gi gichalo nade gin gi tung gi it gi boyo koso nang. Nyawawa kawaida gin nyaka gitie punde ke sama gima nyono ground winjo ka goni dup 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 tene gin gik ma you can't gin gik ma lich ahinya ke nyaka tungi nya bedo godo ke katile ma yoka tie punda koro mano ngisi ni nyaka ti dog ginya bedo nyaka tunge gi ginya bedo godo emomiyo gikelo ga masira sama gikadho kamano koro ka tie punda ema eno gepano tung to koro en gi tungango tungo nya bedo gi kata tungu jowi kata ngamo seneno do Tanzania gin dok ma tungi lich ahinya koro nya paro ginya bedo gima chalo kamano ke Nyawawa en gima lich ahinya kata it ginya bedo it madongo dongo ahinya ke kwanyo wach kwa mbali ke seche moko in moki go debe no ginya pono no ka gidonje yodi mane Nyawawa Nyawawa gi gin mana igweng koso gin nyaka town be giriere be Nairobi Nyawawa Nairobi kaparo ka gera ahinya ke gero ma e dho nam teni dho nam ema gidake kore gweng wan joma but kaka wajoma ni lakeside kama gigo monjo e gweng ka ma ibiro do ndalo magikadho ibiro do nyithindo diore nyithindo tuore agoi ni e gweng kipindupindu ni e gweng yani ne janga makata serikal ma Kenya kono go beni donje sama Nyawawa kadho Madenia igolo wach mar kipindupindu ko Nyawawa makelo Nyawawa nyakele ke samo kaden nyamo mager ahinya en nyamo mager makata osiptende ndalogo ibiro do kachigni 96% mag nyithindo ni osiptal okay sasa koro ere kaka wanyalo konyo mondo Nyawawa ne kikenywa Nyawawa ni gin jochiende mido kanti igni magikadhe en gimare chon teni tiga makochopo ibiro after 10 years kata 20 years kore ka gibiro matene gin gik man gin ndalogi o gin gik mapore pile koro gin gik man gin ndalogi koro anane ni mondo wageng Nyawawa ni seche moko nya twe bunde kata madepeti ya nam ka kuma giwuok ne koro kapok giwuok to giwinjo ka gika yok to gelenga lenga iye hapa ni mane ka kwanya gengo gi that was a very honest opinion from Homa Bay County member and my name is George Otula.